Kawadhi nyimeni Obila okuor sikunde mayudore kaunti ma Baringo kaka yo ma jiwo arita ne jopuonjre kaluwore gi rochruok mag arita ahinya to kuo mag jamni kod monj mag jonjore mosebedo achiedh nadi kuom thuolo malach e gwenge ma kono. Piny owacho koro keto maino margi maneno ni somo obedo e opara manyime e gwengego bang' thoth jodak ma kono dar kaluwore gi luoro mar monj mag jonjore e sikunde mar 14 ma yande olor kendo keth gi jonjore bende koro yaw kendo duoko geno ne jopuonjre ma kono manigi nyalo ma chopo lekgi. E sikunde primar kaka Kipindasum, Arabal, Mikutani kind mamoko oseyudo thoth jopuonjre moduogo chakre yawgi ka piny owacho keto apisas 5 e skul ka sikul ka bende apisas mag jolweny bende timo apedha kono kaka yo maneno ni somo dhi nyime e skundego maonge rochruok moro amora. Is 7 kilometers away from here, and we came here on January 28. Boys hawana dormitory hata moja, wanalala kwa hii madarasa. So tunatumia madarasa mchana kuwa darasa na usiku inakuwa ni malazi yetu, tunalala pale. What we would want to see the North Rift is that I would encourage the parents to take them to school, and we would want to see schools which have been opened, both communities, having mixed schools from all communities so that it can create the issues of cohesion. And therefore, the first thing we had to address to ensure that the children come back to school is by renovating the schools. That's why we gave it priority. And it's a success, because out of that we've seen, for example, in the areas of Arabar, Kipindasum, we are seeing families which had been displaced and left their areas coming back. Mach manyo muche bungu marito le bunge Mama Sai Mau dhi nyime gi lando